tu na tabu. Joyal buche adek moting'o Charles Kariuki, Lawrence Mugambi kod Bahati Wamuye owal mar winjo bura mar kwedo golo e apisi ogai mar doho Martha Koome kod joyal buche mamoko mar doho mamalo mogik. Maeri en bang' ka Martha Koome kod joyal buche mamoko kamoting'o Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, William Ouko kod Smokin Wanjala ne ochwalo ng'ur e doho mamalo ka gikwedo duol mochung' ne tije doho JSC madwaro mondo mi ogolgi oko e apisi kaluwore kod seyo matiyo ma ok ni kare kaluwore gi chik. Wach golo joyal buchego eko e tich osenyuolo paro mopogore e pachoka ka moko kuom josiasa koni okang' ma kamano idhiro kaluwore kod siasa.